kwara monyuolo dana monyuolo mamana niluongo na Nyango. Omiyo dana niluongo na Kelo Nyango. To dana ne ng'isa ni wuon mare miluongo na Nyango ne pakore ni Anyango dharna. Akia ni bing'e winj dharna. Winj dharna kopio kuom dhiang' kata jowi. To dhiang' kata jowi kwaya maonge gima chande kata orengo kofua. To winj dharna ok nyal pio kuom ondiek. Koro ng'isa na Nyango dharna ne pakore ni dharna kipi kuom ondiek nikech ondiek jamuony. Machiegni e chenro mar Duol odhiambo ma kawuono. Chenro ni biro ni tich ariyo ka tich ariyo kikelo ni gian chance odhiambo en kama wapuonjore wago mbaka kaka oganda wasomo rieko gi paro mosekelo konyruok ne tieng' mane nitie. Tinende ni wendo na en japuonj e mbalariany. En ng'at ma osetimo mathoth mokalo e riwo wi oganda kuonde mopogore opogore. To maduong' moloyo kinde duto kago kode mbaka. To paro na ni bing'eyo gimomiyo dala manitie cho wiji paro maler moloyo. To ot manitie cho maler kendo wiji paro maler moloyo ot ma cho ok lerie. Tiende ni cho ok kawo katugo. Mano to kethor mar twak marwa nyakora Mgajwang'. Dr. Orodi Odhiambo en ng'at ma osebedo kayalo injili mar riwruok mar oganda. En wendo na Odhiambo ma kawuono obiro ng'isowa mathoth ni to Orodi Odhiambo en ng'ama nade. Oimore kendo machiegni daktari. Kamano Charles, aduokero kamano kuom thuolo mimiyowani ma chopo kae mondo wawuo oganda. An Orodi Odhiambo Jamagoya, Ugunja Sub-County. Mane gweng' daktari, kichako mana gi kama ichako gono, ichaki ng'iso nyikwara Mgajwang' to Orodi Odhiambo Jamagoya usomo kanye karang'o mochopo nyaka kanye makoro en japuonj e mbalariany. Mano ber. Nachako tiegruok mar somo ka primary school piny mar Elgeyo Marakwet. To ka kanye madhi asomo Tambach, then adhi Egerton University, emasomo agriculture engineering, adonjo University of Nairobi, emamede tiegruok timo soil and water engineering. Isomo weche mag bedo midusa, weche mag pur, weche mag pi. To sani kaluwore gi kalatese misendiko mipuonjogo ji kata mana e mbalariany, thothne en kaka ji nyalo yudo pi maler to kod kaka inyalo keyo minyaga e yo makare. Achako ka ng'iso nyikwara Mgajwang' mbaka misiki gona mar cho. Kiliek negi mana matin ber mar cho. Ing'eni kisomo kitabu na Muma, inwang' ka Nyasaye kane wuoyo gi Musa, nonyiso Musa ni ka idwa dhi oko, to udhi oko mag kambi. To kisedhi oko to ikuny kanyo mondo kisegolo minyaga tium gi lo. Nikech Nyasaye ok nyal limo wi kambi ka kambi olil. Emomiyo ka Odiero wacho ni cleanliness is like godliness. To achiel kuom gik ma beyo kabisa iler en king'eyo kaka inyalo tiyo gi minyaga yo makare mondo kik okel tuoche. Tinwang' ka kama idakie bedo kama ber. To kama idakie kama minyaga ok orit maber. Ipuonjowa jogo mosesomo timbe mag dhano. Nitie kamoro e obwongoni kae ma ka ineno gik molil seche te, to obwongoni nitie kama lorre. Omiyo koro obwongoni ok ti maber, pachi ok ti maber, pachi ok bed maler. Ineno ka ng'at modak maber, cho mare chiegni gotanda. Owacho ni odak kama iluongo ni full contained, master and suit. Self-contained en nikech choni ot. Lakini master and suit en kama ninde no. Ema chona nitie, tema bafu na nitie. Omiyo kisechopo level ma kama ninde e kama kar losruok nitie. Mano tiende ni ng'ama osedhi mbele okang' maduong' kendo ni ng'ama odak maber. To mani timo mana kamano ka iseng'eyo kaka inyalo control minyaga mari. To kwa ng'iyo kata mana dongruok ma jo British, jo European, jo England, mondo ne ginwang' industrial revolution, gima ne gikwongo gi sort out. Ndalo chane gin gi shida mar cholera, ji ne tho mathoth kabisa.
to gima ne gikwongo gi sort out ne ging'eyo kaka ginyalo tiyo gi chumar gi mabeyo molos mabeyo. To achiel kuom gik miwacho ni one of the biggest innovations in the 20th century ni wacho ni ng'ama noloso cho minyalo go gi pi. Mano has been rated as one of the biggest or one of the greatest innovations in the 20th century. Rieko achiel maber mohingo riekni te kuom riekni mantie en iloso cho migoyo gi pi mondo mijaga kikel ni ji tuo. Omiyo en gima king'iyo tinwang'o ni jo wazungu kane oseng'eyo ka tiyo gi minyaga yo makare bigi bedo jok maler to pachgi noyawre. To ka pachi oseyawre, paro mabin go moyawre miyo pachi bedo maliw kata paro gimidwa timo itimo ka pachi liw. Omiyo daktari gimomiyo akawo thuolo mondo mi akwayi lerie wachno kaka isebedo king'isa kinde ka kinde en mondo jothurwa ong'e maber ni wach rito alwora ahinya to yo mikeyogo minyaga ok en gima ji onego kaw ka gir lo bura. Nitiere kaka bedo gi gimoro kaka cho morit maler, cho manie ei dala nyalo konyo paro bedo maler kendo nyalo konyo e dongruok ka paro ler. Daktari, gimomiyo aluongi ka timo maber kipimonwa kuonde misome chal ni somo oko mathoth moloyo kaka isomo ka luo. Ang'o ma ogendni mamoko paroga kuom oganda luo? Aparo na achiel kuomgi kata sama abiro kae aparo awago mbaka gi jogot to asebedo ka ni grube moko ma kuonde manasome kama jolang'o nitie mang'eny, kama kuche nitie mang'eny. Tinwang' ka achiel kuom gik ma ging'iyo en ni jaluo ok ong'e kisera mar gima gero dak mare. Kisera mwan go mong'ewago en kisera mar wuoyo gi nyako yo makare kod rito ng'ama miyo. Mane mwaberie, mane mong'ewago. Mar ariyo giwacho ni pachwa liw. Taparo wach ma paro maliw no. To nitie kaka yo mane wachieme chon kod kaka kamano ayo osebedo ka konyowa. Koro wan gi paro ma jo mariek. To mar ariyo wang'eyo sero nyiri. Lakini ok wang'eyo wuoyo gi joma moko ka koro chopo kama wadwaro gino manego bed ni konyowa. Kanyo ok wang'eyo kisera mar kelo dhano, kisera mar kelo mwandu, kisera mar tudruok gi joma moko mondo walos gino manyalo konyowa wegi. Waber mana ka watudre gi joma moko mondo wakonygi. Ka en gimoro kaka project ndiki kamoro inyalo dhi tiyo maber kabisa ka en piny moro ma opogore gi piny luo. Kanyo inyiso ber mari, inyiso rieko mari, inyiso kaka ng'ama ong'eyo tich, kaka ng'ama winjo wach. Lakini mondo itim gima chal kamano kochopo kama koro nego beni dhi time gogandawa kanyo to kwaberie. Omiyo ging'eyo kaka jogo ma ok ohero gima dhi nogandawa. Gikawo ni kochopo kar loso mar ng'ato to waberie nikech wadwa hudhore. Kendo ji mathoth bende wachoga ni kikawo nagi, nyaro nagi kata wuodo nagi, imiyo lemo mondo mi otini tich moro to tiyo tich malong'o kendo maliw kendo maler. Nito ka koro chopo marwa to tamowa. Chandruogni en nikech ang'o daktari? Chandruogni wanyalo ng'iye yore, awachni yore ariyo. Yo mokwongo en ni ng'ama jaluo king'iyo historia mare, sigana ma jaluo, king'iye yo manene awachni Ramogi nobirogo piny mar nam lolwe, ineno ka en ng'at manene temo timo gik moko ka ng'at achiel. Historia mare en mar ng'ama as an explorer, ng'ama di temo fwenyo kama gimoro nitie maber to time kaka ng'at achiel. Omiyo gima chandowa kabisa ni ka nitie gimo madwaro mondo anyis berna to kanyo watemo matek kabisa mondo wanyis ber kaka ng'at achiel. Lakini kamochopo kama koro nego beno wariwo paro, watudo paro, wanywako mondo watim gimo makonyowa. Kanyo to kendo tungni bede mang'eny, wuoyo bedo mang'eny, to loso gimoro manyalo konyowa bedo matin. Omiyo mana achiel kuom gima chandowa. Ji te koro ng'eyo. Koro mondo ubed gi ng'ano munyalo luongo ni champion manyalo nyisou kama udhiye.
kila ng'ato ni kae is a visioner. Inwanga koro kamwa betie kila ng'ato dwan mondo gol pache to pache ne modwan mondo ti. To kwa bed piny mbo wangi wachin to e kindwa kae ng'ano mariek manyalo tayonwa gini. To waduto wapondi boye to wamiye mna paro mondo wanywak paro kana Achiel mondo gimwadwa timo no mondo timango odhi mbele. Wakete ni mondo kila ng'ato koro no nyis ber mare, kila ng'ato laro telo, kila ng'ato laro ni mondo nyisire kaka eni mong'eyo. To kwangi matutin to an katiyo ng'ano maber moloya gini mondo akonyra gi ng'ano mondo akwalos gimoro kana kanyakla mondo atim gimo manyalo konyowa duto. Mano e gimo osebedo ka chandowa. Daktari, iwacho ni ok wayiere kaka oganda. Kochopo korka gima oko to waikore mar riwo kendo wasiro kendo watimo to kakoro chopo maturwa maiwa to koro ok wayiere kata matin. To daktari, en hayo marach ni gimiwacho no waneno kata mana sani nikech sama wuoye kodini kata doko ni chenro ni ok wathoro gomba kamar siasa, wuod oganda ni oko kendo en e lweny mar manyo piny. To king'iyo katoke gwenge mopogore opogore ten lweny matamre gi nono ka ji laro kombe mamoko matindo tindo. Ere kaka wanyalo loko dhochni nikech gini hinyowa. Ohinyowa kata mane riwruoge mag saga, ohinyowa kata mane dongruok marwa kaka oganda, ohinyowa kata mane mier. Iyudo ka tin mar mier makaluo ma ji nyalo riwo para achiel mabed gi dongruok. Ok ang'eyo kamoro ibiro pimo ne nyikwa Ramogi Ajwang' kaka nutimo magoya ma ubedo gi masin mathedho mar sitima mutiyogo e gweng'. Gima gwenge mathoth pok otimo kaluo. Gini hinyowa. Ere kaka wanyalo tieko midhiero ni? Aparo ni gima okwongo ing'e ni Charles seche moko kwang'iyo to mokwongo kwang'iyo historia marwa yo ma odoko ka lemo kanisa lemo inwang'o ka samanene jogo mane yalo injili nodonjo piny luo kaka o kanisa kaka Achiel ma Catholic. Nwan gi missionaries tiel adek manobiri Kenya ka. Nwan kod Holy Ghost Fathers, ne wan kod Consolata missionaries, to ne wan gi the Mill Hill Brothers, Mill Hill missionaries. Hill missionaries. Jogi tene gin jo Catholic. Jogi tene gin missionaries ma Catholic. Mill Hill manobiro piny luo gima ne giketo mbele ne en ng'ato puonjere katika isim. To katika isim ne manoket mbele. Jogo mane gin Consolata missionaries no puonjo ji kaka onego gibed jogo ma gi kisungu wacho na wholesome person. Ibed ng'ano mong'eyo Nyasaye, ibed ng'ano mong'eyo kaka rito oganda ne, ibed ng'ano mong'eyo kaka rito alwora kama odake. Omiyo ne gikelo skunde to nigi puonjo jogo bende tije maginego bende gitimo makelo negi yuto. To mondo ne gibed gi yuto ni ne ginwang'o ni nitie gik mane ginyal timo kitimo kendi. Omiyo nitie projects manochakre e pinyno mane chuno nyaka gibed gimo kaka cooperative. Mondo ka gini cooperative to gidhi timang'o gidhi donji market. To inwang'o ka gini kaka kanisa ma PCAE telo ok en ma priest, ok en ma jadolo. Telo en mar jodongo. Omiyo ne gichako ka gipuonjore ni gik moko itimo kaluwore gi jodongo kobet piny to ji winjore to e kind jodongo ni nitie ng'ano matayo gi manyiso gi yo kama gidhiye. Omiyo ngimagi ikiroho ne gichako ka gibedo gi gik magitimo kaka oganda kendo ka gichako gidoki koko ohala gik manopuonji gibedo chako keto gi kana Achiel. Wan korwa kane oseketi katika isim tidhi nwang'o titeri school. Wachako bedo jogo ma are individually based, jo ma are individually focused. Magi midwa timo go oganda ok ne ine. Kech kita mna environment kama ni waponie, wach mar oganda ne onge. Ne en mna gimoro nang'o? Isomo mondo idhi kucha kiduogo tini mibed jatelo e gweng'u ine kaka ikonyo ji. Ok ne en isomo mondo usom ji mang'eny mondo ubi mondo uti kana Achiel mondo uting'ere uduto. Omiyo gino ok nobedi oganda wa to mane mosebedo ka miyowa ok wasebedo jogo mobedo cultured. Gimiluongo ni community of purpose. Koro mano emomiyo king'iyo kati wacho ni en wach siasa, king'iyo sani jo siasa ka benwan jok ma tiyo gik moko kaka oganda
sama koro nyoro wadhi lweny makoro igo sani ni nyoro nego benwa duoko lweny mai dala piny to wairiwore kanachiel to wacho ni koro lweny omako wamalo koni wadwa sir ng'ano madhigore oko kucho to piny kae wawe keto lweny mang'eny piny ka koro king'iyo sani sama biro kago kwan wacho ni ka jok miluongo ni independent gite wach kata at level ma MCA gidhi tiyo pesa katin milion achiel milion ariyo milion ariyo ni ka nyoro giwachi ni wayie wabet piny ayie bede achiel mar jogo madhi go lweny ma oko kucho milion achiel kuom MCS 100 makoro gidhi kela ke gwenka nyoro do konyo atimo kisera maywa joma oko kucho to kina koro wathungo jok monego beni gore malo koni wathungo jok monego beni kelo rieko koni waduto jok monego beni wan malo koni waduto wadoki gweng wadhi laro gima ni piny to awe lweny man malo koni nikech ok wang'eyo ni gini igorok tiriwrok yaka dunwange to obedo evidence sani jok madwach ni jok mabeyo beyo manigo pesa duto ni gwengore to ng'ano monego beni wasiro koni koro jok masire onjo men foundation moro ema chasire kucho wasewinje kata Oganda obet piny wacho ni wago uru kwan wanene ka dwa tim solro wanene ka dwa tim gimo mad kony jatendwa makoro ni lweny mondo wane kwa sire wane kwa konye wasetime mano ok watim mano nikech ang'o kech pacho ok ni timo gimoro kaka Oganda ma oriwo kanachiel mondo wadhi wamak gimo nego beni wamako cha kwasekele kura kwa yange kwa wacho ni to ng'ano manwang'o lemo mane mano e problem daktari oking'eni ji mang'eny mos kuom ng'adi ji mang'eny bro wacho ni gimomiyo pogruok ma kamano nitie en nikech kamoro jopiny neno ni dwachgi ok chop kare koro gin magijiwo jomamoko gi ni achung'a wan kodi nyalo bedo ni japiny ni ema pok oyudo tiegruok malong'o kaka iwacho ni mise manoketi mar puonjruok ne en man dhi som mondo iduogi tim ne jothuru nokowach ni dhi som ji mang'eny mondo uduogu kony jothuru nyalo bedo ni japiny ema onge puonj makare emomiyo wacho ni culturing the way mwabedo cultured the way mwapon go kechero hapa ber nani luo nani piny lang'o ta Nairobi adaki Ukambani kata mane kinde manyoro koro dhano chako wach mar loso wach mar ombulu ma higa ma 2022 e kinde ma 2021 2019 2020 jogo mwalemogo ma ai piny mar jolang'o ne giromo jumapili ka jumapili kwa ai kanisa to gidhi romo gi jatendgi gidhi chiwo paro gino Oganda Achiel giwacho ni gini wachak lose nadi maka chop higa ma 2022 to waseloro yore duto wasekito jogo monego beni watiyogo mondo wamaki gi chon mano gima ne gichako chon to ne gitime kaka Oganda ma kila ng'ato golo paro jogo mane riek te matiyo tije madongo bang' kanisa giwe monde gidok udi gin gichomo kure gichomo kare ni gidhi go mbaka jogo mano walemo go gin ka giwuok to giwacho na ntiemo na meeting momwadhiye matin to kanye mane gitieko lose plande gi to kanye ma gilose weche gi makata sama wawuoye ni pinje gi kanitie shida giumo kila kitu nikech ging'eyo ni lweny magigo en lweny madhi konyogi wanto kine ka wan wasiko mnago koko kod wacho weche ma kony ji to kwa pango kwa chan nikech ang'o waongo kod culture mar bedo kanachiel kod pango gimoro mondo konywa wan joma ohero go nyalo bedo ni waseleo koso waleo nitie wanyalo loko chandruogni ok waleo nikech ng'wech ing'e Nyasaye wacho ni ng'wech ok ochuno ni kikwongo timidhi yombo Nyasaye omiwa thuolono mana ka wabolore bua yien to en ang'o monego beni watimo dwaduok koko ma e gweng' piny mondo wawe thuolo ni jogo mariek mondo owe kawo seche mang'eny ka gidhi go lweny man piny kucho to giduoge lweny mamalo koni nikech kaka sani kwa ng'iyo gimwa laro piny kacha en ang'o king'iyo pesa mabiri county for instance ng'enyne atamaro 80-90 dhi gimiluongo ni recurrent expenditure mano pesa michula ji pesa ma msara kila kitu pesa modong ma development en gimo pesa matin kaka wach kaka Siaya en gimo 1.5 billion pesa no kose poge ni wards te governor dhi dong gimo 500 million ama dhi dong gimo 200 million 300 million omiyo kanyo kemantie pesa ni malo ka
To kama pesa nitie ni emi dware jok ma ko nyalo mako gini koro kani monego benwa go mbaka gini kopo wanwange to wang'eyo ni nitie pesa mo kani mopondo minyalo ga nwang' kaka nwang'e tikele mwalo kocha mondo konywe yo monyalo konyo marango yore mag dongruok koro kik benwa bro ka kwecho mondo aka miwa to wabed jogo makoro nyalo bed nango wani mwachano kako nego bed pesa no wuotho to kine ka sani wadich gi pesa matin cha obe joma mariek te joma nigo mwandu te odok larango dhi laro pesa matin mosemiwa mama chen chach ichal nga modhi larango modhi laro chak mo wen nyathi ot yemi dhi laro ka lodhi oko mondi dhi dwar mondi nwang gima duong mondi keli ot mane shida mawango to koro yie ng'ama japiny nikech ing'eni japiny ema neno chandruok japiny ema dwaro dongruok piny kucho to wacho ni kata mana malo mabiro piny ni onego ayud ng'ama kare mondo orit nago nono to dhi lal chalre to romre. Well, mane mwacho ni luore kaka wasebedo kwa pol mokwongo ka wawacho adier pesa mar county ka japiny ong'eyo gimonego bed ni timo gi pesa no nitie gimiluongo ni public participation ana ka gweng'wa kacha kani penjo ng'ini udhi temang'o higa ni omiu $2 million giwacho ni giloso ndara ka moko dwaro cho moko dwaro mondo gerni gi hospital moko dwaro ECD jomage mane yiero ga mago joma ne yiero mago ne gin jopiny omiyo jopiny onego ng'e nang'o gimonego bed ni gipuonjo jopiny maduong' sani en pesa mag county ni lwetgi omiyo onego giket teko mondo giwach nang'o ng'ama iluongo ni MCA ayiero MCA madhi rito pesa mani county mama ne ng'ama japiny onego bed gani ng'iyo nang'o kochopo ka MCA ka onego ayier ng'ano mak dhi loko ohala gi pesa mabiro e gweng' ok dhi loko ohala gi pesa mikeyo e gweng' odhi tiyo matek mondo pesa monego bed ni biro wodwa oti gigo mabeyo mar ariyo odhi puonjowa gigo monego bed ni watimo makelo dongruok o gik mitimo mondo nen no tim gimoro unyalo gero gimoro kaka hospital ne okelo hospital machiegni to uongo gi daktari uongo gi facilities mano en ot mano konyu onego bed ni uketo pesa no mondo utiek umed gero umed siro hospitande mano oseger mondo bed facilities gi jotich maber to chak ng'iyo tango madwa tim madikonywa mondo wachak loso pesa wachak bedo gomenda mondo donjo ofuko mag ji mondo jodag maber to ka paro no onge mano makosa ma jotelo mag MCA monego puonji nang'o yore mage monego watigo gi pesa mabiro wang'eyo ni wan gigni abich pesa mabiro ni en yore mage monego watigo mondo wasir gigo moseger to mondo wachak gigo mabiro kelo dongruok e ngima ma dhano kod dongruok e piny kama wadake mano e gima onego bed ni wawuoye nikech pesa no ni lwet jagweng' en lwet dhano to MCA konwang'o ni governor ok ti maber MCAs gwe monego bed ni timo nade ema impeach governor kinde ma gitimo oversight i pesa mabiro ang'o i counties omiyo kwa yiero MCAs maricho to waywak ni governor chamo pesa ng'ama onego bed ni wakwongo ywak ni en ang'o MCA ok itiyo tiji en MCA. Daktari, iwacho kacha ni ogendni mamoko kigogo mbaka osiepeni jok manusomo go to giwacho ni jaluo to pache liundi kendo jaluo kochopo kar timo mar ng'ato to ng'eyo ndi to ang'o madwa tim mondo wapuonjre kisera kaka oganda luo mwanyalo mbolo go joma moko mondo mi osir dwachwa kar ba wach ni neno ka wuodo yedhi nyo ong'unyo to thoth ji ne ba mana wach ni bo dhi onge gimo konyo wago mane kisera kaka wanyalo jogi wacho ni wanyalo timo kisera yo mane mo wacho ni wakia kisera to waparo ni kisera mar ng'ama chielo watiyo gi teko man watiyo go mar ng'anyo kod teko mar timang'o mabulo wach nikech siasa marwa chon en ga mabulo wach adhi wachone awachone bo wijo ing'en mane siasa mane wagoyo chon donga kone okanyisi kwani ndi mepidha kodi ng'en kisebedo gi paro ilano ntie ora mama ne wacho ni jaluo en tajiri mjeuri ginene maskini mjeuri iyongo god to we take koro okine ng'ato kaka ng'ano manyalo siri e piny mwantieni
dhano ema mako lweti kateri kama chielo. Kata mna polo mowacho ni wadwa dhieno. Muma wacho ni ka ok Yesu mako lweti ok idonj kuro. Omiyo nitie ng'ano mabiro siri mondo ichop kama Nyasaye nochano ni mondo ichopie. Omiyo kineno ng'ato kata obedo no tin machal nade to nene kaka ng'ano eme daraja mari ma mondo ichop kama onego bed ni dhiye. To kwasebedo gi paro mang'eyo ni joma moko mwachayogi nitie gino matin monyalo timona makapo amako lwete to biro konya. Nyoro wabolo wach ni Bwana ni en ng'ama nyori sero nyori iketo kama ber wawuoyo kode maber wanyisi no Bwana gineno gimwa mwanyo ni wadwa mna ni wakao gini wakao jogi mondo kata kwa nongo 10% margi to marwa wan go kana Achiel ber mibiro neno bang'e duong' moloyo ber mibiro neno kata kwa mitelo matin man kani to kine kalo keto ne kisera maber to wan koro jowa bolo ni mnawach king'iyo gik miluongo ni Facebook Twitter gang'o ino ngaki jene ma jodu bolo wach kanyo yenyo to wacho nango akwende aende kako uru sebedo ka un jok ma unie mudwaro unie joma manyo to unie muketa yany mbele tikonyo uni yo machanadi okero ng'anyo dhi kata odhi mna kure 10,000 kende mano is a negative e siasa mwantie any one extra vote counts duoke ane dala kama wadakie gweng' ka nikech kabe gini tamowa adwani mondo ing'ise nyikwa Ramogi Jwang nutimo nang'o magoya bende nitiere duol mane odagi project chenro mar stima ni to ere kaka nukelo gi kanyakla masani koro un gi stima e gweng' ma ok mar jopawa ne wan gi joma notamore noluongo nyaka meeting bi luongo assistant chief gi wacho ok gidwa project bigi tamre kitami walo kama nonego benwa kete pipeline to nitie joma nochiwore bochiwo lopgi bo wacho ni wan wayie ni gini dhi konyowa omiyo joma ne oyie ne ng'eny moloyo jok manokuno to bangi mangi yieno koro nochuno nyakwa tik jok mane gweng' makata sani kidwaro stima magoya to kigono rodi kodhiambo sim ng'ami gono sim en Jakom ke Jakom ema nwamiyo power committee mare machung' ni gino madhi mbele to kod wach mar riwruok ne ema nomiyowa walombo jogo mane nyalo miwa kony mane wadwaro mondo timre nadi mondo wadwang kony masiro mondo wane kaka wanyalo kelo pesa ke saa sama nwa kelo jogo mane nyalo siro to ne gibiro giwenyo nango be jogweng' oyie gi gini to jogweng' ne biro to wanyana pana gimokel kani adiera gimokel kani wayiego wasiro ten marwa wadware mwabedo gi kata doko ni nitie joma ne okwedo go ne nitie to ne gitin koro duond jok manoyie ne ng'eny moingo jok manokwedo to joma nokwedo be nodhi ochung' yagi wacho ni dana ni dikel nadi stima serikali ema kelo omiyo ne gichung' tenge kagi wacho ni gino ok ditimore lakini nikech ni wan gi geno ni gini biro timore kod keto kinda gi para achiel ni gini nyaka watim mane momiyo sani wan gi stima to geno kinda gi para achiel gi gendo gi kinda to sama ne watimo ma ne wandiko projects 4 Siaya County mama goya ni mochopo kama ochopeno bo ohingo moko adek makoka adek mamoka jino otungni bogore ka gilaro pesa omiyo ok ne gichopi okang' mama goya ni ochopi to duto ani mana abedo ng'ano mane golo rieko to nitie rieko migolo ni jogweng' to jogweng' koro keto dwaro margi mbele moloyo dwaro margi madhi konyo Oganda omiyo ka chairman sa emo ng'adowa mbaka ni wanyalo go to gima dhiera en ni tere kaka noko ng'isi mondo ichung' kata ng'omo moni chung' kane itimo gima kama wabiro go mbaka no chieng' moro nikech kinde tin wach ni mogik ne nyikwa Ramogi Jwang ewi riwruok mar Oganda wach mogik en ma ka ok wariwore tek mondo ilo ng'ano moriwore tek mondo ng'at madhi gi lweny ng'at achiel mondo lo ng'ano mobiro go Oganda ne to riwruok ok en riwruok gi dhok riwruok en riwruok gi timbewa gi pachwa gi wechewa ko wacho ni wasiro to gigo mwatimo kama wantie watimo gigo mondo wasir ng'ano mwasekito mbele kok watimo mano to mani biro mana bedo lek nene watemo to kwanwang'o watemo ga to kwanwang'o imawaga ima nikech ok ni achiel
Dr. Odhiambo Rodi nyakora Mgajwang' wuod oganda kinde duto ikore mar go kodwa mbaka ka wapuonjore. Winjo gimomiyo ne waluonge nikech odak e kind ogendni mopogore opogore. Owinjo kaka gikuotho kawuono miyowa moko kuom gik ma ogendni go wacho kuomwa. Jomong'eyo loso weche mag lweny wacho ni kata ubed gi jamadar mong'e lweny manade, to jolweny motelo negi ng'oyo kata nigi pogruok e kindgi, to jamadar no ok nyal lo lweny. Ni to kata ubed gi jamadar mayom manade mokia pango lweny, to jolweny motelo negi to riwore kanyakla chalo morno, to jolweny go ok inyal loyo. Kana chako gi sigand dharna, jomoko ne wuoro na wachang'o. Iwinjo gima Dr. Orodi Odhiambo wacho ni dhano ema mako lwet wadgi, kata mana ng'ama tin no nyalo teri kama loko ngimani. E puonjruok mawago kawuono e chenro mar Duol. Kete mana ka nikech tich ariyo juma manyien wanachak wapuonjre kendo. Nyinga Charles Odhiambo e lo wendo na Dr. Orodi Odhiambo, ma en Ramogi TV, kendo kaka pile tapki bang' ma.